Nitiere bende tuoche mamoko ma kane idhi osiptal tipimo ok yudi. Tuo mar sihoho yuogo wang' niendi. Kane ng'ato oiro ni nyathi to kane dhi mana e pim manyasani laboratory ka oremi ni pim onge. Ni pimi onge. Ipimo oko ni maduong' ok yudi, oko matin ok yud tuo niendi. To jaluo mane jathieth machon cha to nong'eyo kaka ne ithiedho sihoho, ne ging'eyo yuogo wang' ne ng'e kaka ithiedho tuoche machalo kamagi. Omiyo wadwa ni wawuoye thieth mar nyaluo e odhiambo ma kawuono niendi. Wan ka endi kod jathieth nyaluo, adwa ni omiwa nyinge. Iluonge ni ng'a? Giluonga ni Joshua Chola Bungu. Joshua Chola Bungu wud ka? Wud ka Boch Karade. Skulu Moya. Skulu Moya. Thieth mar nyaluo niendi ne ichake higa mane? Thieth mar nyaluo mar chomo ji ichako higa 1987. Higa mar 87. Sani jahigni adi? Sani ajagni 70. In jahigni 70? Nonyuola higa 1952 nono. Ma sani an gi 70 years old. In jahigni 70? Yes. Ere kaka ne idonje thieth nikech ing'iso ji maber ni thieth mari mithiethogo en imako jomotur. Kapok wadonjo kanyo endo wapenjo ni imako jomotur e yo mane? Ng'ama chonge motur, ogwande motur, kosi mako kuonde mage mimako kotur? Kuonde mamako kotur, ka ng'ato tur gi ng'ut tiende, achomo. Kotur gi ogwande, achomo. Jomoko bende tur didek, ogwande tur didek, achomo. Ng'ama tur gi eme, men thai, achomo. Ng'ama omukore gi e bamne, nitie soket moro kanyo, en omukore. Ng'ama omukore gi e bamne, aduoko. Aduoko modogo bed kamili. Ng'ama owil gi e lombrone, miluongo dislocation of spinal cord. Arwayo maduoke kaka ne gin. Ma ng'ano bed dhano. Kitiyo gi yadh nyaluo? Katiyo gi yadh nyaluo ma en ka. Ji adi kinyalo ng'iyo? Samoro kinyalo ng'e kwan mane e wang'e. To kaka iseng'iyo, ji adi mise mako mosetur, bi mako mochango, mobedo mangima? Asemako ji 19. Mobedo mangima, jomoko mupira dok mupira. Jomoko nomukore gi e gokgi. Dislocation of shoulder. Mano aseduoko. Jomoko otur gi e chonggi. Nikap, nyapong chongani. Jomoko gwe maduoge thoche ku. Moko be igwe ba biku. Aomo maduok kama ni Nyasaye oketi nubedie. To gin jomage imako dhano motur kende imako koso nitie kata mana inyalo mako kata jamni motur? Achomo dhiang' kata dher pur. Motur madogi pur. Achomo diel. Ma diel bed mangima. Achomo rombo. Achomo guok. Guok kaka achomo guok chomo tek. Abedo gi manila mar gunia. Tirumo godo wiye kata itwego ng'ute. Kata jomoko make bakoro konyal kaya. Achomo machangi. Achomo paka. Ma paka bed kamili. Gimoko achom en gweno, ng'ich gweno chigli gi sufuria. Gweno turne en mana mor mar oganda. En mor mar oganda manoka. Nikono ture en mana mor mar oganda. En mor mar oganda manoka. Nikono ture ruok jokama. Ya gweno aperaj. Koro mangiso ni le gi te benitiere mise chomo mochango. Kecho wacho ni chomo gi. Nitiere le mage gi mage ba kun mikwano gi. Mise chomo mochango. Asechomo dhok ok dhiang'. Dhok adi? Asechomo dhok 15. Gugi adi? Guga asechomo guga 6. Paka adi? Paka asechomo paka 3. Paka turne te. Ogithor tur. Ogithor tur. Ogithor tur. Kendo paka kotutu guke omake to turo gwande. Mana ka guke moturo gwande. Mano wach malich manade. Koro ka wang'iyo itiyo gi yedhe mage? Atiyo gi yath mar nyaluo. Inyalo nyiso wagi. Yath mar nyaluo ni mineno kanyo. En ema swag gini yath mar nyaluo gi. Iluongo ni ayier gweng'. Ayier gweng'? Ayier gweng' ni en ka ng'ato tur. To korwayego to kowinjre. Ochalo gi mimi panadol muonyo. Iluongo ni ayier gweng' ma. Koro ma ogeng'o rem? Ogeng'o rem, okwe rem. To funde bo riwo funde koso? Funde oriwo. Kendo moro batiyo godo ma ka ng'ato tur. To anyalo tuya tuya kama onge. Iluongo ni marucha. Marucha. Oywa choke momi madoge wang'. Te. Koro ma endi kiko yedhe adika? Yedhe ma kiko ka gin 12. Kwano agi? Kwano agi? Ayier gweng' ni ka. Nyawi yuguno. Iluongo ni jopielo hero. En ka. Aila ni ka. Nitie aila dek. Kata ariyo nitie aila mar saroche ni ka. To ga aila moro laore makano akwati kochwadi go to ili mabor.
nika o nitie moro malawre nika omweny nika owino nika o ndege iluongo ndege mar yier en chunye cha bende en ka o ndemra nika o ndemra malot ni o nitie alot moro na ruda aruda ang'eyo aruda nika odielo be nika odielo to koro powerful nyowo odielo nika ni yeka nitie mafua moro rare ko ng'ado iyude pa moko pidhi Nairobi kaka flowers nika itindo manika gigo dhuro kore wacho ni gin yedhe 12 miriwo kaendi moro ka moro nigi tichne matiyo moro ka moro koriw gi dichiel to gitiyo tich achiel ma en riwo choke mobarore kata choke motur to gitieko rem chuth ma jatuo ok ywagi anno kiting'o yedhe moko be kae inyalo nyiso magi to yedhe magi koro mating'ogi magi luongo no sembo in my mother tongue gido luongo no sembo mago sembo mayo sembo osembo gi gin e buk mar wasungu iluongo no sembo ketegi dilo gwala ogwand dhano pimane kaka iketogi ketegi apango gi kama apango gi kama magi luoro gwala koro kasepango gi kama to atweyo gi en osembo nitie tol mamako gi godo magiloso godo sembo koro gol yagole kato kaseketo sembo kitui gang'o blada atiyo gi elastic bandage nitie elastic bandage mayware kama ema mako gi matwe gi go koro kasetwe gi go to bas koro jatuo kaseduoko to jatuo koro amiye ndalo 4 tadoga ng'iyo agonyo nikech ka jomoko tur to chogo thulore koro apango choke ka apango without x-ray pango gi ere kaka ipango gi kasemulo tiwinjo kaka gitur winjo kaka gitur kendo moko chomo malo gigwenyore koro apango gi magidog kaka ni Nyasaye ochwegi kasepango mag dok kamano talu awire yath man go kan to yath miluongo ni maruchano ywa chogo tiji osembo gi en ang'o Giswa kaka ipango gi to koro ang'o ma gitimo kanyeri osembo gi momiyo watiyo godo ng'ama tur o support bones o support kama turno o mako malingti kata koro jatuo yukni kata jatuo pok okero gore piny to choke ka okke o choko choke in short o choko choke maber iluongo no sembo to osembo ni na paro kar joluo dariet chon na paro ne na ming mar joluo kata fu ma joluo kare ne buk mar fracture and dislocation ayude buk no Dr. Mane manomiya gomsugo na lecture Kabete University kana achomo the veterinary madongo ka to bane kinyalo chomo dia to kare ji nyalo chomo mibu kono miya buk madungu ti fracture and dislocation masom modonjo wiya kich na techo super 10 class achien akapaga ria tiko mano kitecho mani somo macho apaga rio mani somo macho ka some ta winje maler awinje maber ahinya bas kae to koro mana temo kedo atemo kan gi hero interest akete mang'eny ere ka thieth no biro kuomi ni chako thieth nang'o thieth kaka no biro kuoma an gundwa onge ng'ama thietho onge ng'ama thietho to kadok anera isika ni nitie ng'at moro oduma ne aloke kuja ka kane ng'ama tur to chomo to naturo bera secondary school kane form 4 jal moro no nyona jakawire moro tanu opera ikadwa go opera number 11 na beri na ringo 200 meters 100 meters koro jino kode ne abubu kirito to nyaka ibed ng'ama ong'e ng'wech to kendo ko chadi gi ng'wech to nitie gi mon sliding ma ng'ama go firimbe ok maki en obed allowed bu koro miya sliding ni mana ng'inyora madoga bedo piny ichaba ng'ama jachir ta koni buti ng'ato nyaka ji nyiero ni janabi wuya ok otur ka gibiro to godo ka wuora dieri kata kosetere dala to jal moro ni kamoro ni kawuor to jalo no choma to chomo mobam ok ochomo maber matieko jumba ariyo koro duma no dhi chomo ji kamoro Migori ji od accident koro kodumo biro to wuoyo koro ji di bumaka ngi nyaka maki olit makati en gima lit ahinya olit gwecho joma choge to
go magwar magwar ma ngama dichul to monto ga gandu giri monto karwayo kata kachomo ta tuwe doge go tamba gich manu jupongo dala na ngata nduru maleo manu nduru mana maleo molos maleo ka machal marwa gogini mom koro chere ka machobo kama koro chako thietho ni koro kama chako thietho kodo mano osechoma to choma ta chango piyo madoka mpira ngwecho chaka bi aringa agoro sari ngwecho naringo ka gimodero 200 meters no public iwito erengo ka kidi mowiti aringo ka gimodero koro no choma madoka ngwe kadhi amanyo duma makoni jaduong miya yath mi gwechogo nukani yath kami to okamiya ne to puonja ne kakete bangowa kakirwecho koro ni yathi the man said amanyo 3000 ame ulufade mano yiga mane iga chon kema 84 geni mano ero mgisilinge prediction nange mano ne pesa mang'eny ame kai to puonja kose puonja to koro gine amako mana bedo go interest ta chaka gi dalaka ka ngato wil taduoko to ka ngato to taduoko nyaka duoko mama moro man 70 years old osebudho kabisa ne ja Catholic no mukore ge bamne nyaka ji okota penj mitili gi ikene bibli wangni te ngol to ai maber ngato kodi uda bungu nitie manya kwaro kuta nitie lokaka adhi lungu ni eno oburu dhi konyi mama kadhi tawdo kama mama no bamne omukore ta koni wuode lungu no wigo akone ngomo te bigi monareyo to gi chwadi man dio na mama uto deyo ka taro aro kogino ta gora tiende mama gora temo ngi ka chando kata jok nyata disi dok soro pele chas tana do nyata me ato ke ma ko ke do ke to ko ne pa ka chuta do ke bu ma da ko no go to da ko mrebu ne lich kama sera go mo boro ko nyate bu ko ke nega ako ni nyapolo ko ka konyi mama no ngima njaka ka wuotho giga na mana chome gono ma ko sin ko sin osinyo nato yadhni ayier gweg nok macheso tabe kachako chomo ngato talemo kamena na jedu kanisa alema nyiso Jehova Nyasaye fasu faresho mano kongo tuli pudhu mande ine mane tebo ini gidon kum chugo moloya ata wiro mana mo kajal mane wiro mo mano yiro kaja chogoche awira to donyo koro kachako chomo ngato tagolu juchine mag to jitune ke satani matoroji koro ko bana chike ngeso juchine mag to akacho to ka satani matoro wanyiri kuomi andu gidong nono 1 month and a half welo mangiso ne awinjo weche ariyo ka ei tur ka nitie tur ma oneka funi ni endi otur adiera ma chogo othir kama opo oko mopore oko koro nigi nyinge to nitiere tur moro be ka ni awunda niya ng'ata piko gweyo to tur ma chogo othir to kare ei tur ka be nitie jachien e iye ka satani wuone to nitie satani e iye ka mokelo tur mago jo piripike peni ka makanga to rimbo to weni gimori abano ndiga mangiso ni jachien mokelo tur ni ikongi gole monde ka makonga gole kala koro dong giringruok makori thiedho jo chinde mag tur chiko nyingi Yesu rishwa in the name of Jesus to gewe ng'ani kanga nyose dong modong kende ndugu yot majachien matune embe ko kigole to ng'ani ok change be ng'ade tieji to be mimiyo ne ng'ano tero hospital no to ni satani wuoto to ro ng'acha ni mondo negi okochako tur ni chaki wuoto tur ge ot mawang mano gir satan gir satan ne odiowa ine mitony potitho to keto potitho ma thieth mar turne jomo turni oko wa kuma nyuolani chomo achomo kwa kuma nyuolana opuonja na gi ng'at cha kata bedo gi interest kata kete kore gik moko kete kore kidwa ni ng'e kata kwano ne te to kikete kori ting'e ayudo kendo weche adi ariyo kuom thieth ka ni kare thieth ma nyaluo ni nitie joma ne thiedho gi jugi mar kweregi mane iyudo ni kwargi ne jathieth koro wene thieth dagi ne jathieth wene thieth waigi ne jathieth wene thieth kata wuone kata mine ne jathieth wene thieth nonso ne en gir anyuola en gir jugi mar pacho to nitiere ma bende mar ariyo ma en ni opuonji thieth opuonja tino trainer yadhi training tiketo chunyi kanyo kata keto chunya kanyo atime perfectly tiene maber gidowa da yut jathieth masani da penje ni to margi magi thieth sani magi chuo jirewi sandan ni
be nitiere githiedho nyadiri ni ka othiedho ng'ato kama to kungo lamo Nyasaye mondo mi ogol jachien mokelo tuo niendi eka koro segolo eka koro ochuo ng'ato riyo mondo ng'ato changi ok tim itimo makowari anowara koro mangiso ne gin githiedho ng'ato gi yor lony manyasani ging'eyo gi rieko mar piny niendi to githiedho ng'ato gi rieko mar obwongo mar Nyasaye ma Nyasaye momiyo ng'ato jogo kuo maber ahinya gino pare sur kata ma jomoko tero Dr. Siro otero ni to ng'ano kodhi na Sayun na min tho ji keto pogruok ji wacho ni jathieth nyaluo en ajuoga in ajuoga ok an ajuoga en ng'ama ologa gi har to ringelo obedo gi sutro mano winya ng'ech kata winya kech kata wi mwanda ti giluongo ni sutro obedo gi mbofra en a small wood miluongo ne bau to time kama to wuone dogo ka gino tamara dhi omoko gine yudo machene motima rieko mar dhano ngorep ka puth njugu ma in okitigi mago mano katigo koro kina juoga atiyo gona taja yalo jathieth nyaluo ana nyathi jaluo machomo ji motur gi nyaluo nyaka dier nyakwaro mga juanga pani winjo gima wuoye kandi wuoyi malich mineno bedo buta niendi en jathieth nyaluo ken ajuoga wayudo ka nitiere pogruok mantiere kind ajuoga gi jathieth nyaluo jathieth nyaluo en ng'atno endo matiyo gi yedhe mag joluo e thiedho tuoche mopogore opogore en were ma Nyasaye nomiye en mar tiyo gi yedhe mag joluo giendi e mako jogo motur kituo mopogore opogore omako kendo thiedho ng'atno endo motur iwinjo ni kamoro amora motur kuomi obeni chongi motur ogwandi motur itur gi nungoni kaendi itur gi yoka onding'i mago te omako kendo othiedhi michangi wayudo gimoro kuome kaendi bende ni en kapoko omaki michango okongo keto gini lwet Nyasaye mondi olamo Nyasaye mar mondo mi ogol Satan kata jachien mar tur cha mondi kose riembo jachien mar turno kuomi to dong kodi ringruok koro mondo mi koro thiedhi ringruok mari ni mondo changi ringruok motur niendi ma pogore ga juoga mewacho ni enogo mbofwa gi gagi gik machalo kamago endo ni mudo thiedho godo dhano ma pogruok mantiere kind wuoyi mobedo buta niendi to ga juoga en oyuno ken ajuoga mana kana singisi niya luo kitwa gi timbewa thieth marwa machon ne en marwa manwa thiedhore godo kapok jasungu nobiro gi kisungu mang'eny manobiro moluongo do kit thieth marwa niendi ber mana miseneno e weche mag thiethni ber maseneno osebedo ka konyo go nyithinda ema pidho godo nyithinda tema nyithindo somogo an Nyasaye nomiya nyithinda 8 nyiri 4 gi wuoyi 4 in gi monadi jothieth na winjo ni nyumo mon ma dala gwenga gwenge ne gidala dan gi nyaka chiel nyaka kadiana ni nyako matin ngi nyume ko de medi mo second an jadolo mar Jehova Nyasaye ero kamano dan monadi adeka ngwe anyalo bedo confused samoro bas in gi nyithinda 8 thieth osekonyi yo achiel ni omiyo idak maber gi familia mar gi chiemo to gidak teni en yuri mar yuto mar ariyo ber miseno kuom thieth ber maseneno kuome sendi okanyal leo moko luonga kata makoro nyabiro dalaka simoroma e saman kane nitie jotuo ma sechomo man kucho madwara to sasaya iluonga nyaka Tanganyika sed nyaka Tanganyika ka ng'ato mukore gi bamne kamoro Tarime e kono machomo iluonga Taita Taveta iluonga Voi to Siaya ka taseto matiko iluonga nyaka Embu midhi makeji kuno madhi makeji kuro madhi makeji kuro iluonga Kikuyu ni gi chana dak ngong ngong ane gi 41 years nadhi ngong igagana chiel mechiko 80 nono kata joga mana nikuro maka kilo ni ngam turu sande nyalo mako amako immediately effect kada era tu tangeni an gi hawe ibro mako mano dhiango chungo do ka guga tu tangeni ibro mako maber nyambucha paka otur mara ibro mako mana mako machomo maber dienda otur mana wacho mana haleluya ibro mako mana mako rombo na otur haleluya ibro mako kendo diel gi rombo gi diel gi guok to gi paka gito kalemnegi gin legi gako mano okalemnegi ng'ama Satan oher madilgo en dhano mochwe kido mar Jehova Nyasaye Satan en against God according to Bible
Koro dhane milemone. Dhane malemone. Okikawo guok ligo kikelo ri Nyasaye. Na chike nyingis guok. To guok danga chike jochinde man kume to moto wacho ni guogi ok donji gi jojuogi. Matero. Makara paka ni ndi oge kadi mak wi paka ela mona Nyasaye sami ito echome. Ni jochinde momi guogo to tiendi paka. Achike nyingis. Mana ruwenyo. According to Moma. Bas nyakwara mga juang mana ka kiwinyo nendo an kaendi na an kaendi kod wuoyi malich mokalo wuoyi ma thiedho kang' no ne wuoyi mamako jogo motur mano e were ma Nyasaye nomiye mar mako jogo motur obed le motur gibed jamni motur dhok motur diek motur rombe motur mago te wuoyi nendi mako dhano to koro mako mpokne kone ong'isi ni magi te otimo nikech gin were ma Nyasaye omiye nikech okungo lamo Nyasaye eka koro omaki gi yedhe mag nyaluo giendi ok en ajuoga gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyakwaro mga juang nyaka bed gi giko mare ok adwa longo mang'eny ahinya nikech gimoro amora be kowach mang'eny ahinya kolonge mang'eny to koro bedo mabuoth mit mare rumo anyacho ne thotina donga rom gi nera mane kelonu chenro mar 111 udhiambo kawuono ni endi en an James Rabala inyalo ni Kwansi Rajabu Warga chieng watude kendo e juma manyien mubo chako bedo gi chenro machal gi baendi.